Akwa ujokanya na wamoso waduto mantie kamora mora mtie. Kawono ada nyiso gimoro kai maren gido kata din wa mar gi Islam. Ing'eni kamora mora mtie nyaki wach weche ma Nyasaye, nyaki wacha weche duto mar bongo nyakalaga. Jaoth Ruoth Nyasaye miluongo ni Muhammad ambaye yudo kod dini mar Islam wacho niya, shaping eyebrows is haram. The Ruoth Nyasaye wacho niya, Allah wacho niya, ma hadith ma iyudo ni jaote mar Ruoth Nyasaye ni wacho niya, Allah has accursed the woman who do tattoos and those who have them done, those who have their eyebrows plucked, and those who fill their teeth from the purpose of beautification and change the creation of Allah. Yes, gido Joluo hadith moro kanyo be dongo wacho kama. Then Abdullah said, when should I not curse those whom the messenger of Allah and error accorded while processing this directive casted? Sahih Bukhari Muslim hadith number 5931. Kwa haya hii ya kwanza inasema hivi. Kwa hii aya iwacho niya, Jaruth obongo nyakalaga wacho niya, mon kata nyiri moko malielo yier mai wengegi kata mapako mamedo lekegi gik moko. Sani nitie lekni moko mimedo mag chuma, kata nitie lekni moko miketo mag plastic, moko miketo mag maradadi gi lekegi, kata wenge milielo gi alafu gigoro gi. Obongo nyakalaga wacho ni mano gima haram. So Ruoth Nyasaye kata obongo nyakalaga ko wacho ni gimoro en haram, mano wacho ni gimoro en chira, mano gimoko ne gitim, mano gima rach. Koro mon kata nyiri matimo gima kama, nitie mon moko be mohero lielo wigi, lielo wich ye dini mar Islam mano rach, mano haram. Lielo yier wang' mano be rach e dini mar Islam. Medo rangini kata chenjo mar rangini, ka in ng'ama rating' tichenjo langoni mondo ibed ng'ama lando, kidini mar Islam mano be rach. Medo mar gine kucha nigi be rach gi dini mar Islam. Koro gima nyiso niya, dini mar Islam ok en dini moro mapuonjo gik opogore opogore. Dini mar Islam en puonjo gik moko ma joote duto ma Ruoth Nyasaye nokelo. Koro kwau